Komitino Paul Akeyo jotelogo ni eng'anyo en wacho ni ng'anyo ratiro mar jopiny kendo piny wacho winjore migi arita makare ni ma gibiro timo ng'anyo e yo mamuol. Korka kore bende kane oloso gi jofwambo MCA Market Milimani Setho Chienkanga onyero siem manogol gi jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ka wacho ni gibiro mako ng'ata mabiro bago ng'anyo e pacho ka odiochieng' makiny. Gikwayo jopiny mondo kinyo wuog oko kar rombgi kendo mondo ong'any mamuol. Ka bende gisingo mar biro ranga arita mar jofwambo bende e ng'anyono odiochieng' makiny. Kaka jakom nyose wacho wan gi demonstration mwachako saa 3 kondele kendo wabiro romo kanyo, wabiro wuoyo gi supporters magwa. Kae kwa wuok kanyo to wabiro wuotho mayom maonge lweny moro kwa luoyo mwa agodo kondele kapok wadonje town to wabiro baro nyaka kama wadhi bede galap matin kwa wuoyo kwa wacho tabu magwa mahinyo jowa kaka jo Kisumo kendo jo Kenya mzima. Gini endi wasekwayo joherawa kata jo Kisumo kata jo Kenya mabende nie chandruok mawantiere mar kech ni gini inyalo time kamoro amora, kwa kete Kisumo ka kende to wang'e ni kinyo timre e constituencies wage duto te. Demonstration ni e pend chik, ok en gimi saye ng'ato kata ni wakwaruto ok wakwaye. Mano gima ni e pend chik kendo katiba mane wakalo 2010 emoyie ne ng'ata omiyo wakwayo ni mondo kiny gimi mana jowa security. One kaka gi leadership under the governor Professor Peter Nyang' Nyong'o gi the county coordinating committee gi wajumbe te gi MCs te gi jo party te. Kiny wabiro bedo vigilant kendo wakwa jowa johera mag Raila Amolo Odinga ma kiny bire maandamano ni gi maintain law and order nikech Kisumo en marwa. Jod bura mawuok e kaunti ma Migori opogore paro ewi ng'anyo mar Azimio mochano odiochieng' makiny. Jod bura Masuna East Peter Masara olero ni gin kaka jo Azimio gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' giyud lokruok ma jopiny oyiego. Omedo ni gimor kod kwan joma owuok oko ka kwedo piny owacho e ng'anyo manotimore chieng' Sabasaba tich abich mokalo. Korka kore jod bura ma Kuria East Mathias Robi oseyo ng'anyogo kowacho ni chik ok opuodho gi gimomiyo jo ng'anyogo ketho mwandu ji. Omedo ni ng'anyogo medo rocho chumi mar piny. Kutana mahala hapa mimi nikiwa tunaomba hivi ebu mafunzo na nikiangalia sana hawa vijana tutaandamana mpaka siku ile serikali itapata nafasi ya kusikia kilio cha wananchi. Tunalalamika kwa sababu uchumi sasa hivi hali ya maisha imekuwa ghali ambapo watu hawezi hata wakakula chakula 3 kwa siku. Familia mingi sana saa hizi wanakula tu chakula moja alafu wanalala wanasema Mungu ukifungua kesho tutakula tena. Na haifai kama sisi wa Kenya tukiendelea hivyo. Ndiposa tunasema tutaandamana ili serikali isikie kilio ya wananchi. Yule anapanga wacha watoto wake wakue mbele na yeye mwenyewe. Nchi inaharibika kwa sababu ya maandamano. Mimi naambia wananchi vitu vinapanda bei kwa sababu ya ujinga ya opposition. Hao wanaenda wanavuruga. Hao vijana ukiseti Migori wamevurugia watu maduka, wamevunja vioo, wamechukua vitu vya watu. Kisumu mtu wholesale mzima iliporwa. Hivi ni wewe madam wewe ulikuwa Kisumu siku hiyo bwana. Sasa watu wanapora duka ya mtu wholesale na askari wako. Ramogi Peter Masara Jod bura Masuna West. Kawadhi nyime kamiti kata komitino mar od bura mochung'ne weche mag teko kata energy koro dwaro mondo kambi mar keyo teko stima Kenya Power oketayanga winjruoge magisetimo kod kembe mag nyayo teko stima.
Jokanyo mag komitino wacho ni moko kuom winjruogego ema omiyo nengo mag teko sitima ni malo. Jood bura dwaro ni mondo non winjruoge manyien mondo ne ka inyalo witgi oko kata timgi manyien mondo oganda yud fuong'ruok. 1 year ago, how what was the cost of electricity from those sources, and if they can be revived. So let's get all, not just the ones that are operational. Let's get all, Chair, please. All right. And then the other point, second point, okay. He has provided 3 documents here for only 3 companies. Why not provide the contracts for all the others? You only provided Thika and 2 others. Can we get the additional contracts, please? There are only 21 contracts, so he can provide the additional 18s, please. I think Imelda Bora, the company secretary for Kenya Power, has undertaken to provide all the PPAs. The structure of a PPA is not a 2-page agreement, Chair, so as requested, allow them to make the several copies for members of this committee. They'll be fairly voluminous if you think about the structure of 1 PPA and therefore the structure of the 21 PPAs being compiled for every member. We'll possibly be giving every member of parliament some 6, 7, 10 cartons of the PPAs. And then maybe it's more of logistical preparation as opposed to really not being able to provide them this morning. So we'll prepare them and package them properly so that you can deliver by, you said by Friday? By Friday. Luoro nitie ni kwan oganda mane wito ngimagi dipoka okalo 400 kaluwore ni buche moko 40 mane oike ji mathoth e bungu Mashaka Hola pok okuny. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki onyiso komiti mar od bura mar Senate manono midhiero ma Shaka Hola ni jadolo Paul Mackenzie ne obuono chik doho mane okume chwalo puonj magalagala bang' kane osemake nyadiriyo. Kindiki bende oseapisas mag arita kuom rem kawo ne Mackenzie okang' mar chik e wang' sa. Kanolero ni mano ne nyalo reso oganda mathoth mane omedo ywayo kod puonj mayore yore. And so in terms of accountability, and so that we don't criminalize every police officer, you criminalize everybody, the way we do it Kenyan style, everybody is bad. The committee must also look at ways of pinpointing specific lapses and exonerating public officials, security agencies, or officers who did their work in the circumstances. I believe the National Police Service, not the entire service, but some officers will have a case to answer, and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer at some point, and we'll get there. So, there was a report at Lango Baya Police Station in 2020. It has never been acted until today. Riwruoge moko makedo ratiro mag oganda medo kwedo bila kuom tiyo kod teko mang'eny e keyo jong'anyo mag Azimio ahinya to odiechieng' mar Sabasaba. Ka otelnegi kod riwruok mar IMLU kod Kenya Human Rights Commission, jokedogo kwedo kaka obila ne okeyo moko kuomgi mane ochopo e tesendo obila ma Central ka gidwaro ni mondo we thuolo joma ne omaki e ng'anyo ma Tich Abich. Jokedogo dwaro ni obila owe rocho ratich jong'anyo ka giwacho ni gidwaro neno lokruok ka chokore e ng'anyo makiny. Whether in the streets, whether in this room, whether in the courtrooms, we are in every space and we intend to be in every space. If it requires that we demonstrate as civil society, we will demonstrate. If it means we picket, we'll picket. If it means, we lay prostrate on the roads, we'll lay prostrate on the roads. We'll use all legal means to protect our democracy. Tomorrow, we'll be out there doing what we are supposed to do as citizens. So, any person, whether in government or outside government, has got equal rights to protest, to picket, and to express displeasure at any person. Civil society, when we protect the rights of people who have been violated by the police, it does not mean that we are in opposition. It means that we are protecting the rights of human.
Obila mana kuroma kwa cheja pargario mitudo gi kweth jore mar confirm. Pisago bende no yudo mwandu mopogore kama tingo pesa gi mabandia kod njaga. Karora kod komanda mar obila Samuel Ndanya cheje go no maki kuonde dak maponda mali kod Lakeview. Ndanya chiwo sie mager ne cheje mag njore kod joma timo hala ma ok opuodhi mondo gibed motang' kosingore darita e gwenge makono. Serious. Yeah. Lakini sasa unajua nzuri aje. In Nakuru East, we also had an operation toward the Lakeview areas where we managed to arrest in total 12 suspects who in connection to the famous illegal gang, the confirmed gang. So six are held in Kaptemba police stations. 6 are held here in Nakuru police station, the famous central police stations. We managed also to get them to get items like the mobile phones, close to 12 of them, knives, dangerous weapons, including knives, and the other assault weapons. So they will be appearing in court tomorrow with the various charges, including preparation to commit a felony. The operation continues. And even now, the very many officers are on the ground. We really want to crack on the confirmed gang. Yuaruok ewi chudo mag jochiw thieth kokalo chenro mar thieth mar UHC ochopo komiti mar Senate ma ewi thieth kama oyangni kuom jochiw thieth go maromo 100 kende manie lwet piny owacho mamalo. Jochiw thieth gi nomed gi orak bar tich mar higni 3 kapok oyang yore malong'o mag chulogi ka yuaruok nitiere kind duol mayango sach jotije piny owacho SRC kod duol mandiko jotije sirikal PSC. A proposal by the Ministry of Health for extension of the contracts of 8,571 UHC health workers is due for consideration. So my question is, I've had Public Service Commission saying that they have extended for 1 year. Yet in their submission, they are saying they are still in consultation. And yet they are also saying in June 2023, of course, the terms of UHC were supposed to lapse. So what is the position of Public Service Commission in regard? Are you extending for 1 year, for 3 years? Are you, because of also natural attrition, are you putting also an advert to replace either those people who have either resigned or gone anywhere else? We only facilitated the recruitment for the project chair. So the extension was the request was brought to the attention of the Commission by the CS Ministry of Health, requesting that we renew for another 3 years. But we are privy to the fact that UHC workers were supposed to be absorbed into the regular establishment after the 3-year project has ended, and there is need for these workers to continue delivering service to in the health facilities. And therefore, we declined the request for renewal for 3 years. That was what the request from the Ministry of Health was, and extended it for 1 year so that in the meantime, in the 1 year, the UHC workers are not out of job. They can still continue working under the same terms as they are working now, but to facilitate engagement between the county public service boards and the Ministry of Health to allow for the UHC workers to be absorbed into the regular establishment. Ramogi weche tuke ni David Cheriot jaloch manyien mar shabiki kaende jackpot. Cheriot noyudo makare tuke 12 kuom 13 mane otugo kokalo e kambi mar shabiki.com. Kana yudo mich mare mar $500,000, Cheriot nonyiso mor mare kolero ni loch mare nobuoge. Davis Menja pure gwenge ma Londiani, kaunti ma Kericho, bende wacho ni obiro